interfere gi biashara kata wuodhegi. Kamano. Erokamano ahinya kuom mano. Duoko dhungruok kata duoko ng'eny mag nyamburko ei boma. Achiel kuom gik ma samoro aparo ne udino kata mana kuonde mane owinjo bed ne parking bede mondo kik geche mang'eny donje ei town. Ere kuonde moketi? Nikech king'iyo kiwuotho alwora mar chuny town mokwongo ka wawere kod kuonde dak miluongo ni estates. Town ni ting'o ji chiegni 5 million odiechieng'. Ji mang'eny donjo e chuny ma Nairobi. Be nitiere kuonde moketi yo makoro structure mar wuoth ma dwa bedo gi nyamburko mabiro kelo ji e chuny town kendo duoko gi kuonde nikech nitiere Green Park ma oger oko mar Uhuru Highway. Kidhi around Globe Roundabout nitiere nyamburko mang'eny mag buses machunga kanyo. Koro gidonjo ei town achiel ok gidonj nikech ka gidonjo e town to ginyalo pong'o town. Kuonde mamoko bende ere kaka uloso magi mondo dwaro moro mar ni town kik geche te bed ni donje cha ochopo koso en gima otamore ok en gima nyalore mayot. George, mane an kae mogik, nakono ni Nairobi ok en kaka county mamoko minyalo chiwo achiwa to ichaka timo gik moko, nyaka ibed gi mpangilio mek gik midwa timo. Dhungruok mar gari no endo en gima ne waseneno ma wabiro gi solution manyalo ng'iyo wach no endo. Mokwongo akoni nitiere chike mane walosi, regulations gi ndio wuoyo kaka geche yor nyamburko nego bed ni ringo e boma. Mar ariyo, December mokadho maiecha ne wabiro gi gimoro miluongo ni bus route network plan. Bus route network plan tiende ni gari kowuok sani chike en ni ka gari owuok e estate to gite gidhi e town, girome town. To bus route network plan eno to ogelo ni gari ok chung town, gari biro to ok ni town ni mogik, en gari makadho kaka pinje ma oko mi ineno jowadhi ego endo. Koro yudo ka gari owuok kata na Embakasi to nyalo dhi, en gari madhi Westlands, onyalo dhi to drop mana joma ne lor town to kalo dhi Westlands. To kotieko Westlands to kochako duogo koni, onyalo luoro kendo onyalo kata na dhi yo Thika Road, Outer Ring to chako doka. Koro en obitole. En bus route network plan. Ne pok wakete into implementation nikech ne pod warito regulations mondo mi owuogi, mondo mi wanywandgi koro gibed ni ginyalo tiyo maber. Mago gin achiel kuom gik mabiro konyowa dhungruok mek geche ei town. Onyalo chako tich karang'o? Regulations kokadhi to tieko ndalo 14. To kaponi assembly nigi wach moro kuom regulations go endo to gigolo comment, ka onge to en ochako tich after 14 days. Koro warito after 14 days ma aparo ni by the end of this week onego beni 14 days go endo serumo mondo mi koro wa implement. Gima the implementation strategy be wantiere godo. Kamano.